daktari oula ywero ji Nyando. Ang'o mosetimo negi sani nikech mane ywak maduong' mogik moyudo Ramogi ka. Oula ywero gi Nyando. Mokwongo en mus ahinya mos makende ne jowa masani oula oywero. To Trevor da wacho ni gima dhi kelo a lasting solution ne weche mag flooding. Mosebedo kanyo nyaka ndalo mane tin gi an kane pod atin, okay? Nyaka ndalo cha. En timo gimiluongo ni Koru-Soin multipurpose dam, okay? And an asebedo on record, okay? Kawacho ne piny owacho masani mar Kenya Kwanza ni ka gidwa konyo adier ka giwacho kaka Gero ano gidhi gi implement Koru-Soin multipurpose dam e piny owacho mokalo cha, okay? Ne en project mane dhi mbele, okay? Mano se kata chul joma ne nie iluongo ni project affected persons, okay? To kane piny owacho masani obiro to gionge gi plan completely. Giwache to there is no budget. Budget mane nitie kanyo no goal, okay? And nitie projects mang'eny mane timore ndalo cha. Kata mana port ni, yeah? Ang'eyo ni ka dikoro gin koda gi wang' maber, dikoro wan mabor, yeah? Gima nyalo kelo kata na Kenya dongruok maduong' ahinya king'iyo kata weche mag blue economy en connection mar port ma Mombasa gi port ma Lamu gi Kisumu, the inland port. Nikech our biggest traders through the port of Mombasa kaok wan wawegi and the Eastern Central Africa. To connection mara called the Eastern Central Africa is through Kisumu. And again, the economy of Kisumu then, okay, kapok ne East African community collapse, okay, ne or rely heavily on what they call ports and harbors then, okay? Mwandu chopo kacha, tikele kacha gimeli, to wuok kanyo kodhi e pinje mangoa, maoko, okay? Pinyo wacho ni nyaka gimiluongo ni oil jet, nikech oil pipeline chopo kanyo, chopo Kisumu. Okay, to gin giwegi pod gidhi timo gimiluongo ni government to government care agreement makure momiyo Tanzania ma ohala mane traditionally ne marwa, okay? Omiyo nitie mang'eny. To sani koro seche mapok iloso Koru-Soin dam no jopiny ukonyo nang'o? Gima timore ni, and we have this documented, okay? First of all, one a multi-sectoral team. Adok na erokamana ahinya ne Ngire ma chair that committee kagin kanyakla gi county commissioner. To a team no one called partners bende kaka Red Cross, one gi UNICEF and many other partners. Koro watimo gik mang'eny mondo mi jopiny oyud konyruok. National government yawo yore mapi luwo. Counties bende timo yawo yore mapi luwo. And other leaders bende osekawo their own personal initiative mondo mi otim mano, okay? But mano podok bimono picha turowa. Onya mana duoko teko mar pi maturo jodala wa chien matin, okay? To maduong' ahinya mana aka wacho, other than the desilting mwatimo gik mwatimo kama matin kamano go giyawo gineora mondo pi odonje nam, en ni nyaka wane wach mar Koru-Soin multipurpose dam. Nikech kawuono kaneno kana river Nyando chalo, then you know that we have a big problem, okay? A county ma Kisumu kaluwore gi pi malo, yeah? Nikech en koth ma kochwe mau to rengo te biro e nam. To gik moko temo timade, gik moko temo motingo. To sani bende wan gi phenomenon moro ma nam ng'ok, duogo oko kao, you know. Yeah, and otimore dide koro iwacho no. One I think before or around independence, and then one more time to gima koro nyotimore ni. Okay. Yeah. Omiyo en tabu maduong' ahinya. Kapod wan mane dongruok achiel ni ini anya kach. Yeah. Ang'o medang iwach ni setimo